ngod bura ma Karachuonyo kaachiel gi kaunti ma Homa Bay nyaka ne chak kanisa no higa mar 1996. Adipo wacho ni kokalo e od thieth mar Gendia Mission Hospital, kanisa mar Adwen osekonyo jopiny ma Karachuonyo yudo thieth e yo mayot. Adipo ne owacho magi motelo ne nyasi mar dhialo higni 100 nyaka ne chak od thieth mag Gendia Mission. Bang' nyasi no, jodak ma Karachuonyo dhi yudo thieth maonge chudo juma manyien tarik 23 dwe mar 6. Estino chakore Gendia ei Karachuonyo, Gendia ni Karachuonyo. No chakore higa 1906. Sama Matheno be jo Catholic ne chako kama Matheno nitiere. Korwa koni Estino timo gimoro ma very interesting. Ne gichako nwa hospital maduong' mosebedo higni go te nyaka sani. To hospitande ni in the past now ber kabisa in one of the best. Hospitande no timo centennial celebration. Hikgi mar 100. Ma itimo chieng' Jumapili mabiro ni endi tarik 22 mar dwe mar 6. To kaeto kendo lakteche bende biro, daktaris biro moa Amerika mabiro miyo medical camp. Gibiro to kendo biro temo mondo githieth korka lak. Koro jok ma leke githeko ang'e ni biro yudo ni Nyasaye okonyogi, wabiro timo gino chieng' Monday and 23rd.